Nyakoromogi machiegni e paw tuke kama Samuel Nyamai Mailu ma en jaloch mar Vienna City Marathon noyudo loch e ng'we kinda ma Machakos Great Marathon kawuono. Mailu opako mokalo jopuonj mage kaachiel kod jogo ma gitiegorego kaluwore kod loch ma kamano. Edna Kibiwot mawuok Nyeri bende noloyo ng'wech ma kilomita 10 kowacho ni geno mare en mar tieko thuolo e thuolo mar 10 ma ok ne en gi geno mar bedo jaloch. Sani koro chano dhi piem e Belgut Marathon dwe manyien. Ushindi wangu kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia my coach kwa ile training tumekuwa tumefanya through his program, na pia kujikakamua tu kimazoezi. Kwa leo, mbio ya leo, I was not expecting that. For me, I was sure yes, I'll be top 10, but sikuwa sure if nitachukua number 1. So from now, I'm preparing to kwa kwenda